Nairobi. Kwa mbele ni Piny owacho ogolo siem ne jomachano ng'anyo tich adek kendo singo rakore kod jomaundu mopondo e ng'anyo mana kaka chik tiyo kuom jonjore mamoko. Kolose kaunti ma Meru, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okoni ok gibiyie mondo josiasa rocharicha mathurka kokalo yorego mag ng'anyo. Owacho magi kinde ma ji 70 manomaki e ng'anyo mar Sabasaba we thuolo maonge bura modonjnego. George Bati miyo waler. Ndalo adek bang' obila mako moko kuom joma ne oyoro ng'anyo mar Sabasaba chieng' tich abich kendo wuok tung' mosuo kod jokedo ne ratich oganda manodhi e tesend obila ma Central Nairobi kotelnegi kod maneno gai mar do Willy Mutunga gi dwaro mar nyiso obila mondo owe joma ne omaki thuolo. Gikone to obila koro weyo ji 70 manomaki ng'anyono manotele kod azimio la umoja One Kenya maonge bura moro amora momaknegi. Magi timore kinde ma jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo siem mager ne ng'ata machano ng'anyo e pacho ka kokone giikre ne amend bim gi guok poni gibiro ketho chik. Uhuru ya kusema iko, lakini mutii sheria, na there is nobody who is above the law. Mumesema mutaharibu mali Jumatano, mutafunga barabara, mutafunga biashara, kujeni mapema tukutane Nairobi na mahali pangine ambao mnataka kwenda. That culture must stop, and we are going to deal with you very firmly, decisively and with finality. Kindiki okoni kato bedo ni katiba mathurka uyiene jopiny chwalo ng'ur margi kokalo e ng'anyo. Kaka piny owacho, ngang' ok gibiyiene ng'ata rocho ratich jomamoko. Iko right, kama upendi kitu, mambo ya siasa, enda pale uandamane. Kama ni mambo ya bei ya bidhaa upendi, enda sema pale mambo ya bidhaa nini kwa mkutano, useme vile unataka na useme siku ile utachaguliwa vile utafanya, alafu uende nyumbani. Hiyo ndio maandamano ambayo imekubaliwa. Katiba inasema wale watu ambao wanaenda kufanya mambo yao wasibebe silaha, wasiumize watu, wasivuruge amani ya taifa. Kindiki maniloso e kinde rwako jalup county commissioner manyine county ma Meru okoni ng'ama biro temo rocho chenro mag oganda koting'o dino yo e ng'anyo ma azimio chano tich adek mar jumani biro mote bade. Hatutakubali tena katika mchanga wa Kenya maandamano ya kuvuruga watu, kuua watu na kuharibu biashara za watu. We will not allow. We will not allow. Mesikia kuna watu wamesema story nyingi kule. Sijui vile watafanya Jumatano. Mukuje asubuhi tukutane. Okoni jomarocho arita e kinde ng'anyo gin jomaundu kendo bad chik biro tiyo gi mana kaka jonjore mamoko moting'o jokuo jamni kod kweth mokuong mag Al-Shabaab. Those people who are threatening law-abiding citizens with violence, hooliganism, disruption of property, destruction of property, disruption of peace, closing of highways, we will treat you the way we are treating other criminals, including bandits, terrorists, drug traffickers, and all other criminals. You are in the same category. E kinde ma piny owacho chal ma okala ke wi ng'anyo ma azimio chano chieng' tich adek, kweth mar azimio to osebedo ka seyo obila kuom tiyo gi teko mokalo tong' kuom jong'anyo ma gikoni chwalo mana duondgi e wi kama wuoche diyogigo ka ok giting'o ligangla moro amora. George Bati, Ramogi TV. Koram Gajwang jatenda kweth